En giko juma machielo kendo mabende IBC ochako golo kwan kata ywak margi kaluwore koda kwan matin mag jo Kenya mabende ndikore kaka jolut ombulu. Nyaka sani mana jo Kenya maromo 20,000 gi wiye kende ema osendikore ewi kwano ero mabende gigeto kwan mar milion 6.3. Bende pod gimedo mana jiwo oganda mondo wuog oko ondikre kaka jolut ombulu. Kopogore koda mano, nitiere orako ma iwacho ni joma mine odonje kabisa kendo gigeno gin yore mage mabende gikonyo godo ngima margi. Ripota maro mantiere Mombasa olimo kar timo orako moro kuma bende joma mine time malich ogo kod gimbaka ewi mago mabende kata berno ero mabende giyudo kokalo orako machalo koda mano. Mago mana moko komo weche ma ong'iyo dhiambo makawuono to wantiere kodgi modhuro mawamiyo pek gin magi. Lakini naona wengi wameweza kutolewa ndani ya maji, lakini mpaka sasa tumeitisha orodha ya wale walikuwa wana participate katika ya mashindano ili tujue kama ni wote wametoka kama kuna wengine wamebaki. Chenro mar manyo ringre ji adek mane yie onimogo e dho nam machuda Mombasa odhiambo manyoro pod dhi nyime. Agombo neno TV. TV lungo television agombo neno malich sitima onge jathewa ya oda bende kitibada neno TV dano Raila Kamosa ningewe via ida. Jodak ma Bamgot e seme ywagoreyo ewi midhiero mopogore mogoyo touch e gweng'no. 330 acres are ready for harvesting. This is seed maize that will be used to help our farmers all over the country. Keyo mokwongo mar oduma otim e puodho mikwoe pi Magalana Kulalu mayudore kaunti ma Kilifi kod Tana River. Machiegni weche gi mago magang'icho elo kwa ini mondi bed kodwa nyaka giko mare nyinga jae lieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kabende kaka pile warwako ote magi e lai maro mar ote machuok ma en auchiel adek ariyo nononono kata ariyo nononono auchiel adek. Chendo mar manyo ringre ji adek mane yie onimo gode kinde piem mar kwang yie e dhona machuda water sport Mombasa pod dhi nyime. Ten county ma Mombasa oro jolony moyiedhe man gi yiedhi ang'wen mondo otel ne chendo mar manyo ringre jogo ka nyaka sani piem mar kwang'o yiedhi no ochungi. Joyce Oduor gi ler mathoth. En masira mane otimore kar sa 12 odhiambo mar chieng' tich abich e kinde piem midendo ni Ocean Festival mane okelo kanyakla grube mopogore mane piem e kwang'o yie e dho nam machuda water sports Mombasa. Masira makamano okelo buok maduong' ne jodak makono ka koro gima duong' ma gidwa ng'eyo en ni to en ng'a mane ochano chenro mar piem mar kwang'o yie e dho nam kanyo. Vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa to the water sports. So we just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani. Hapa kulikuwa na tamasha inaendelea inaitwa Ocean Festival. So katika wale washindanaji kuna boti moja imeweza kuanguka, lakini naona wengi wameweza kutolewa ndani ya maji, lakini mpaka sasa tumeitisha orodha ya wale walikuwa wana participate katika ya mashindano ili tujue kama ni wote wametoka kama kuna wengine wamebaki. Ismail Onyango achiel kuom jotugo mane oresi e kinde masirano lero kaka ne ores ngimagi tok masira kitiyo kod tonde mane obanegi bang' yie nimo. Kata kamano kuom hawi marach jomoko to ne okoresi. Boti ka capsize. Ku capsize I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja kanishika, one of us alinishika nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba. Mwingine anaitisha, mimi in particular wakati wamekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle haezi piga maji. Then dereva wake anapiga boat anatanisha kichwa ya boat. Ile kambe natoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale. Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo mashindano no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane. Life jacket lucky to enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia first round tumesurvive. Kaluore kod apisa makedo gi masiche mapoya e kaunti ma Mombasa Ibrahim Basafa japar kod 9 mane kwangi yieno ne oresi kendo moko kuom gi mane yudo hinyruok oringodo e kar thieth ma Coast General. Tumeweza kuokoa watu 19 vizuri.
Mmoja aka very critical, na ndio naona hiyo ambulance ambayo iko hapo nyuma ilikuwa pale sasa anajaribu kufanywa ile life support, na wengine ni majeraha madogo watu nasema ile first aid. Jotelo mopogore kotelnegi kod gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ne ochopo e kar masirano mar Mombasa Water Sports kuma chenro mar manyo ringre ji adek pod dhi nyime. Gilero ni chenro mar menyo nyalo dhi mbele kuom thuolo mar seche 72 mabiro. Tuko na boats inne from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the county government of Mombasa has deployed 4 rescue boats. And what is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. Leo ingekuwa siku ya kupatana award, lakini tumesuspend yote na pia area operation yote. Hatutaki boti zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili. Pia mno masani korochungi midendo ni East African Ocean Festival ne onego rumo odiochieng' makinya chieng' Jumapil. Joyce Oduor, Ramogi TV. Matimo mosne jogo mabende oyudo masira makamano komachiel duol matayo yiero pacho ka IEBC oyango ni kwan mar oganda mosewuok oko mar ndikore kaka jolutombulu pod ni piny kaluwore kod gi geto mar ndiko kwan duto ma jolutombulu manyien maromo milion 6.3 kaka Efi Nyakidilero kwan duto ma jogo mosendikore kaka jolutombulu nyaka sani romo 20,754. En chenro ma osebedo ka dhi nyime pacho ka kuom jumbe 2 koro. Chenro ma osebedo ka timore yor kidam kaluwore ni duol matayo yiero pacho ka IEBC geto ndiko jolutombulu manyien maromo milion 6.3. Ei lipot manyogi oro ne ute fwambo, duol mar IEBC oyango ni kochopo giko jumani kwan duto mar jogo mosendikore kaka jolutombulu romo 20,754. Ranyisi mar medruok kipimo gi giko juma mokalo. Kauntino ma Nairobi ema otele chenro no gi kwan duto maromo 4,804 kiluwe machiegni gi kaunti ma Mombasa gi kwan mar 1,379 kaito Kiambu gi 1,203. Moko kuom counties ma ochiwo ndikruok mapiny ahinya mar jolutombulu manyien oting'o kaunti ma Nyamira gi kwan duto mar jolutombulu 18, Lamu gi jolutombulu 36, Tana River gi jolutombulu 42, Samburu gi jolutombulu 67 kod Tharaka Nithi gi kwan duto mar jolutombulu 70. Kaluwore gi moko kuom apisas mag IEBC, ndikruok mar jolutombulu ni piny kaluwore ni gwenge moko ni mabor ahinya gi apise mag duolno. Chalmami Oganda Samuoyo malimo apise gone chenro mandikruok. We are not able to reach the farthest part of the constituency because this exercise is being done only in our offices. And some constituencies like Ken is quite vast. E counties Makaluo, County Masiaya, osendiko jolutombulu manyien maromo 564. County Makisumu, 376. Homa Bay, gi 156. Ka county no ma Migori, osendiko jolutombulu manyien makwan gi romo 224. Kata obedo ni chenro no dhi nyime counties duto pachoka, nitie kar chung' od bura moko ma chenro no ok time kaluwore ni duol mar IEBC timo ikruok ne yiero madundo e gwengego. Yiero mabende ibiro tim tarik 27 dwe mar 11 higani. Moko kuom gwenge mibiro time yiero makamano oting'o kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya, mowinjore time yiero ma jaod bura to kwelo mar Opiyo Wandai kaka jatend migawo mateko. Kachung' od bura makasipul toknek mar mane jaod bura makanyo Ng'ondo Were kod Banisa mayudore kaunti ma Mandera. Kachung' od bura mosebedo maonge jaod bura kuom thuolo mar higni madikala 2 e kinde mamoko. Chenro mandiko jolutombulu nodoke wang'e kendo chakore tarik 29 dwe mar 9 higani. Ndalo moko tok jatend piny William Ruto puodho jakom kachiel kod commissioners mag duol mar IEBC. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
E higa mar 2022 jatend piny William Ruto nodonje telo gi singo maduong' lokruok ne ja Kenya ma kawaida. E kinde no pemne nie kind dynasties kod hustlers. Kata kamano tok higni adek kende futo mar yamb siasa koro lokre. Joma ne Ruto bechonegi ni noyudo telo nikech nying wuonegi kamoting'o Raila Odinga, Uhuru Kenyatta kod Gideon Moi ema sani jatend piny chiemogo e mesa achiel. Penjo koro bedo ni jatend piny mane hustler koro ojwang'o jowetene kendo winjo wega gi jomanigo. Ripota mara Simfos Okinda nononwa wachni matut. Ne en jal manowuok oko kaka jadhier manoluor kod nyithi kingi. Jaus gwen gi tong' mane ochung' e kind nyithi ruodhi. William Ruto noketo picha maler ni lweny ne nie kind dynasties kod hustlers mapachoka. Kampen mar Ruto higa mar 2022 nomuomo i piny ka mach momako bungu. Ruto nokome kod rowere mane ni kod achiedh nade mathoth kamoting'o ich wang' ochumi marach, jomoko manobede e wi thoth jo Kenya mochan gi singo mar ketho ng'iyo machon. Kata kamano higa mar 2024 singo no nokethi. Rowere mag Gen Z manokonyo Ruto yudo telo e lwet nyithi kingi nobago ng'anyo mar tipo mar kwedo telo marach. Kane lieto sase, Ruto noloko ng'weye kendo dok ir osiepne machon Raila Odinga. Odinga en achiel kuom jotelo ma wuonegi noyudo mwandu Kenya e thuolo mokalo. Jal ma Ruto nokedogo ahinya e yiero mokalo bedo ni giduto ne gidwaro kom ker. Kawuono gimakore ka pata gi dhot e tayo sirikand Kenya Kwanza. Semeni baya! Semeni dynasty baya! Asra tawara. Kamano bende, Ruto nochako lidho modok e mesa mar twak kod osiepne machon manoduogo lokre jasike yiero mar 2022 Uhuru Kenyatta kendo bago twak mar tiyo kanyakla. Kapok gweno muonyo law, mane jumani, Ruto nyoromo gi wuo jatend piny machon Gideon Moi. Gima koro loro group mar jokanyo hie mag dynasties mapachoka. Mimi nimefurahi sana kufika Baringo, kufika hapa Kabarak na kuzungumza na nyinyi. Nyinyi mnajua hakuna mtu wako kwa uongozi katika Kenya hii ambaye hajapitia chama ya KANU. Si ndio? Mimi nikiwa moja yao. Si ndio? So tunataka tufaulu tukiwa pamoja. Kendo jibro ng'ise ni ok en mano principle, nikech kada en mano principle do stick mowacho ni ka dynasty manogorego chon to winjore ni ogore gi dynasty nyaka kawuono. To dynasty koro kogorego joge makoro luongo mondo bede komachiel. Ma keto Ruto kamanade kod hustlers manopadore kuome e higa mar 2022. Slogan masani en one term kata two term. Nyiso ni ok wadhi ng'iyo philosophy mang'eny ahinya. To mane momiyo Kenya ok osebedo driven. Siasa ma Kenya osebedo driven gi policy, gi agenda, gi philosophy. Obedo driven gi miluongo ni dhoudi to gi kuonde ma ji wuoke mamalo. Agwanda wacho ni Ruto ni kod thuolo manuo telo higa mar 2027 mana ka oketo lokruok e gik masani hinyo jopiny. Gima William Samoei Ruto nyaka tim mondo yude jok manyalo gone kura maber en ni SHA nyaka ti. SHA ok ti maber ahinya kendo jothurwa ka ywak ahinya. To mar ariyo en ni nyaka olos osiep gi jogo maparo ni noseringe. Mane mama mbogano, to mane ja ndudhi kata ja motorbike, to mane ng'at ma ja piny mondo ter ginene malo. Nikech wigi ok bi wil ni ka nomigi gimiluongo ni hustler fund to koro ginyaka gichul. To kata ni gichulo, ka ok itiko chulo hustler fund to ibro nwang'ori ni koro kata shano nyaka ichul te to be nyaka ichul gowicha. Nyaka koro William Samoei Ruto beng'ini to taxes manokawo ji machalo na housing levy mikawo ei jok ng'ata matiye Kenya ka to nok gidwar ni mano bogol. Ka gigogol William Samoei Ruto nyalo nwang'o kura ma oselalo. Gima koro nyedhore lela en ni Ruto notiyo kod jochan mondo oidh orom gi jowetene manego. Ka Kenya chorore machiegni gi yiero mar 2027, adiera en ni laini mapogo joma nigo kod joma ongego kore ka mudho mandiwa okwako ne chuth. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Lang Kenya Kwanza nodhi nyime gi timo limbe margi e kor gwenge ka odiechieng' ma kawuono ne gimolo e karachung' od bura ma Narok East County ma Narok. Kotelegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ne giseyo mokalo kweth maketo sirkal tesre kuom goyo siasa mohiu kowacho ni sirkand Kenya Kwanza onge koda saa mar goyo siasa ma onge agenda. Kindiki owacho ni sirkal pod biro dhi nyime gi chwalo dongruok e kor gwenge duto ka bende ochiwo sir ne tiyo makanyakla gi jotelo duto e bwo tend William Ruto. Kindiki noten gi jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah, jalag kweth mathoth e od bura Silvanus Osoro kaachiel gi jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo e kind jotelo mamoko. Mutoe sera zenu, wacha maneno ya ukabila, wacha mambo ya kukoroga wananchi. Hawa wananchi wanaishi kwa amani, hakuna mtu alichagua kabila yake. Kila mahali mtu hako, uko ndio kwao. Fanya biashara, fanya urafiki, wewe ujitosheleshe na familia yako mahali Mungu amekupatia nafasi. Wale wanashindana na sisi, mtoe sera yetu. Tumetoa ni ya kujenga barabara yetu, sera tumetoa ni ya kuongeza stima, kujenga masoko, kufanya empowerment, kusaidia vikundi vya kina mama na vijana mashinani. Yenu sera, mtuambie ni sera gani? Kila mahali wanaenda wanasema united opposition, tukikubaliana ati sijui kuwe ni mimi, wengine watanisupport. Mwingine akienda kwa chama yake anasema tukikubaliana ikuwe ni mimi, nauliza wengine wanisupport. Wale hawana kiongozi, hawana sera, kitu wako nayo ni matusi, ukabila na chuki. Komachielo kweth maketo sirkal tesre kata United Opposition odhi nyime gi yalo injili matiyo kanyakla motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Singo margi en thulo oko e telo jatend piny Kenya William Ruto. Kane giwuoye kaunti ma Embu nyasi manotele gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua, Gachagua olero ni en gi chenro mar keto kuch masawa mar piny Kenya e okapu achiel. Jotelogo nosundo piny owacho kuom thung'o jo Kenya goshuru, chiwo singo ma kinde ka kinde mok chope wang'e ka singo maduoko Kenya e wang'e ponono ni omigi thuolo matayo Kenya tok yiero ma higa 2027. Gachagua noten gi jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, Martha Karua, jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kaachiel gi Justin Muturi. Ando maito mwaseo wengi. Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi anasema sisi ni wakabila. Si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya Mlima tukishikana anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya Mlima ni adui ya Mlima Kenya. Tutahakikisha hakuna sibling rivalry. Ikiwa kwa mfano naona ana Mwea hapa, yule ambaye tunajua these days even artificial intelligence inatuonyesha kama candidate wa sikiza nguvu, sikiza ground ndiye ako mbele, zote tunamuunga mkono. Si namna hiyo? Hadi sasa miaka 3 ya Ruto, zaidi ya vijana 200 wameuawa. Zaidi ya vijana 100 wametekwa nyara. Akiwemo Billy Mwangi, kijana kutoka Embu, tuko naye hapa. Na sisi tumesema mambo ya kuteka vijana wetu nyara, mambo ya kuwa vijana wajenzi wa Kenya lazima yakome, na hayo kukoma Zakayo must. Jodak mabam gote ward ma East Seme e Kisumu koro yuago reyo ewi midhiero mopogore mogoyo tach e gweng'no. Gino magiyango ni medo thiro dongruok e alworagi. Mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo lero, jodak go obago ng'anyo mamuol ka giseyo jotelo mane giyiero e lemo mopogore mag siasa kuom siko ka chikogi ni chwalo dongruogego moting'o ywayo teko stima, kunyonegi pi kod loso negi apeyni kinde sero ombulu. Kata kamano tok luto ombulu to gilal miru. Agombo neno TV. TV, lungo television. Agombo neno malich, sitima. Onge jathewa. KMC odonjo ka ginena ni eterane odi setiterane odi madala owuonde wa kamano. To kosimwa pira bicha watere ungi wach darajani. Joluo nogoyo ngero ni mudho okonyo ondiek. Picha mar ngima jodak
mabamgot ei seme nyiso tiend ngero makama. To nang'o? Jodak goyango ni nyaka nene arenda lokweregi pok ne gineno gima iluongo ni teko stima e gweng'no ma East Seme. Gikoni piny maru ka chieng' odimbore e yode. Ler giwinjo mana ka gweno ma winjo aora, kendo ber mar teko stima ok gine ngang'. Samori winjo mani stimbe ipogo ka stimbe kia ochiko kia koker mwalo nanga ko ayong'op ngeso stimbe kia ringo kadhi koma chal nadi to mondo ine ni ng'ato wuothe kama kata samoro ni filo form moro ni mondo mi wayud stima onge ya oda bide stima daneno TV daneno Raila Kamosa ningewe via ida kaneza nakwambia nyalinjo ni Raila ngema hiyo tu nasema siwezi kuitikia vile sina stima sina TV wangi kuoni kechwa onge stima ne wase apply ngama timnwa onge kwelunga jogi to gibiro gabira to giwuondowa sasiasa sani gidwa duogo. Bende midhiero mar nok mar pi maler e alworano jo East Seme yango ni miyogi achiedh nade kod kihondko ni mar kagidek gamo tuoche kokalo kuom tiyo gi pi aora mochido. Pi be onge makaka mon bedie ot gotieno monde dwaro pi kogwen awewa kwa nindo maseche monego benwa chake kata mana nyathi moro kwa nyachako nikech mon dhi dwaro pi. Hiyo maji ni chafu nakwambia. Hata ukienda sasa utapata maskrozi za wanawake, mtu anaoga hapo, watu wanaoga tupu, watu wanaosha ma periods ndani, watu wanafanya kila kitu hapo mbani. Which means hiyo maji is dirty. Tunahofia ugonjwa hapo. Midhiero maduong' mane okelo ng'anyo en rach mar apaya mawuok kwa Ho Junction nyaka Kawega Junction kod olalo mochot magikoni thiro yore mag somo, ohala kendo miyo pi ywerogi piny maru kinde koth. Seche ma koth ochwe nyithindo ok nyal dhi sikul, ginyalo kata bare skul 3 days nikech nyaka chieng' pigno dogi. Ka koth ochwe to watiyo gi transport, kama onego watiyo gi 50 bob ka wachopo e Lam, watiyo gi almost 600 nikech waluoro mwadok kendo wadok namba kapiyo. Ka koth ochwe godhiambo kapod nyithindo ni skul to chuno ni nyithindo dwaro mana mier mamoko ma ginyalo ninde kocha eka kiny nyathi chako dogo wuok ka nyathi dwa dere gi pi gokinyi ka duogo koni kendo koka nyathi dok skul. Waonge draja, waonge ndara manyalo kalo sani awero kaka apiko kal koda onge. Mon nyuol kapile ndaraka koro ndaraka jo pikipiki moko kapile sani ubiro maber ka koth pok ochwe da ben koth osechwe kata indo kik dongino ko kikadho e sama gibono mar biro weyo luto ombulu. Kinde mabiro ponono ywak gi oko winji kwayo gi ne sirikal en mane onge telo mosebiro nwa maber koro wan kaka jobamgot ka ok ginyal nenowa onge tiende go kura nikech ohala ma wangi ok diloki wago pichini to waoro mar mondo mi jotendwa mondo one gima timore e darachwa ka samoro wagoe ka pirengo matek ka ora no bedo pong' tiyudo ka onge duoko mondo mi wayud lokruok mar ndara, stima kod taya. Jotelo ma East Seme Ward ong'e kaka chal ndara ni manok pae iyasa ndiyasa nok pae to ndirni tipayo to kelo suru nikech kochopo sakura tineno gi ka to ka kidwaro los gimoro to kine kata ng'ato kata chien. Jo sirikal ne wach ni motegno. Mudho mandiwa nok mar pi maler kaachiel gi apeyni maricho gin moko kuom dongruok ma jobamgot pod rito gi toch okombe kaachiel gi opawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Bamgot, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo koda mano. Mana kaka giwacho en kinde gweko mag ndikruok kaka jolut ombulu indikori kata yiero ok ng'at maketi ni miela to dhi to lal. Ng'ano ero mabende biro kelo lokruok kod dongruok mabende dwarore. Aneno weche manyien ka ntiere wang'e long'o Kadema imosa nyuola makasewete mano Clinton mar wang'e long'o ka Dekim D ibendi wacho ni neno maber ka ntiere Magwar gi Mama Lilian Manyakano. Ote machiel en mari Martin Ochieng Lago ka wuok Rueya iwacho ni ineno weche manyien gi Leonard Ondiek kantiere Onong'no, David Ngoya kantiere Masogo bende ntiere Kanyero, Evans Oyuga Wasonga wuod Konge imoke gi Rosemary Oyuga gi Maureen Ajwang bende neno godo weche manyien. Eunice iwacho ni wan koro sani waol gi weche gweko mag siasa mabende omako piny Kenya kinde ka kinde. Erokamano ahinya kuom ote magi. Jel weche mag masiche ng'eny mos ne joma olalo jowadgi
gi mos makende mano nyango jalieye kantiere gwenge ko mag Malindi. Kati kantiere Bondo erokamana hinye wacho ni bende idwo weche manyien mago mag Ramogi TV e yono ero makare. Odhiso kinyo wuod Kateg Jera iwacho ni nice boy wang jowi mar Ramogi TV kelonwa news e yono ero makare. Wadhi mane yweyo machuok pod waduogo gi weche manyien mamoko kikidhi mabor. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deka roofing tiles achiel kuom ceiling 500 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maunge chudo. Gochno sani namba 0722 638 kata ket order e www.royalmabati.com. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.
machiegni kendo. Kwan mine kod nyiri masani dhie kuonde timo orako midendo ni gym omedore to chutho e bombe mopogore pachoka. Okang' mikoni gi kao mar gayo tuoche mabiro nikech ng'oyo mar del. E kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa George Aoko notimo limbe moko kuom kuonde timo orako kuma bende ne oyango ni kopogore gi gayo tuoche, moko kuom gi bende dhi mar loso dendgi ka giikore ne nyasi mopogore. En achiel kuom kuonde timo orako mantiere Bamburi, Mombasa. Kae ne ayudo ka Mikai Betty Sharon masani hao higni 59 ka odich timo orako. Opimona ni rito ngimane kaachiel kod luoro mar chwalo tuo sickle cell anemia ne nyathine ema omiyo timo orako ringe rembe. Kochakre 2008 no nyaka sani an pok adhi osiptal. Pok adhi osiptal. To kama pok adhi osiptal ni antie kod underlying condition. An carrier mar sickle cell anemia. To nyathina matin sani nigi higni 20. Nowe dhi osiptal sama ne chanjo mare orumo. Tuo mane onyore chiegni higni 20 mosekalo ema ne ojiwe mondo mi odonje orako ni mar ne okorwako wach bero mane laktar dwaro ni otimne. Mana dhi Coast General kai motimna MRI. Antie kod results. Mon wang'ni choke matindo mang'eya gi nitie seche magi bulge. Koro nonyisa ni gima nyalo konya en mana ka oyang' gi nyalo konyora. To e kar rieyo del machielo ne ayudo ka Paulino Oginga ma en apisa e kaunti ma Mombasa bende odich katimo orako. Kae en bende ne onyisa ni wach tuo ema ne orwake e gym. Oyudo ka ne achiamo lunch mama dosoda dairo kama dosoda kok mang'ich basa gora piny kotero hospital kipimo skari to nen ni piny, which was unusual. Then daktari no okwayo manual blood pressure machine. Oyudo ka blood pressure na ni malo be koro nidwa keta yien mag pressure takwaye mondo miya 1 month then adonje gym. Giduto gipimona ni achiel kuom gigo magirango matut en chiemo magichamo. To an gi chak mamara manyiedho mapuoyo kanyo bende magole mo machiedogo. Koro kasepuoyo chak to agolo mo to chak tamadho. Ineno to katedi ya chai ni koro adwa madho chai. Jomoko wacho ni we chamo kuon, jomoko wacho ni we chamo chapat, koro ka we chamo chapat to lor kambi. Koro I watch gima chamo at any given time. I need more energy gokinyi gi lunch time. Kechabo biro workout or workout in the morning. So I need more energy at that time. Duso del kod manyo figa malombo wang bende ginyisa ni en achiel kuom ajenda mamiyo moko kuom nyidendi dhi timo orako to chutho e kinde ma ihao nyasi mopogore mag Disemba. Kaka koro sani wadhi e Disemba ibodo ka ging'eny sana. Kech odwaro body modhiga e Disemba. Arus gi arus ineno gitimo orako ineno. En joma nyiri ofwenyo ni gin maua nyaka rieny. Koro nyaka doye nyaka olepi to mae kamidoye emiyo lepi. Koro mondo inen maber nyaka itim orako mondo igol boche dendi. Kata kamano gikoni en gino madwaro thuolo kendo ka osedonje remo to onge kaka inyalo we. Most of the time I wind up the day kata chako the day kan tie gym. Dido kime kata decision moro paro mo gimoro rieko moro monego be ni ing'ado sami waka. Nitie gik moko ariyo makwaga Nyasaye ni koyie to kik omiya. Sa gi pesa madhi gi osiptal. Miel bende gikoni samoro giduso mar kweyo paro. No mi moral mar timo orako. To e utegi ne mine wetegi. Exercise ber. En gima konyo golo paro mang'eny. En gima konyo genyo tuoche mang'eny. En gima konyo miyo ng'ato bedo mayot. Wek bet kami betie. Bitimo orako, cham natural food. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Wada kaka sani koro ji ochomo Desemba kamendi joma dhi e ji minyiso wa nyidende ni manyo bikini body. Erokamano ahinya Joja Oko kuom report makamano. Komachielo eni keyo mokwongo mar oduma otime puodho mikoe pi mar Galana Kulalu mayudore kaunti ma Kilifi kod Tana River. E keyo ni mokwongo mane ochakore kawuono gunde maromo 30 ma kilo 90 ne okeyo. Jatend migawo mar pi Eric Muga owacho ni oduma moke gin kodhi midhi chwal ne jopur mapacho ka. En keyo mokwongo e puodho mosebedo kikoe pi ma Galana Kulalu mogolo gunde modhuro mag koth oduma midhi chwal ne jopur mapacho ka. Tunavuna 330 acres are ready for harvesting. This is seed maize that will be used to help our farmers all over the country to get seed maize and propagate our farming potential. Tich mane ochako e puodho ni e gwenge ma ing'iyo ni cham ok nyal tiye. Kata kamano, kaluwore kod chenro mar kuoyo pi, sani piny owacho omor gi cham ma giyudo kae. 1,500 acres are already planted. We started planting on 27th of May, and today we are harvesting the first batch, kickstarting the process of harvesting that will take the next 5 days to actually harvest the entire of 330 acres that are ready. Come mid-year next year, 2026, another 11 pivots will be activated, and we will have a total of 5,400 acres under irrigation. Keyo ni oyang ni en mano madhi jiwo aguch chiemo mapacho ka kendo duoko chien chiemo ma piny Kenya rwako koa e pinje maoko. The food security challenge that we have as a nation, we are spending more than 500 billion a year to actually import food into the country. That is the story we are trying to demystify. Now and the next 3 years, we'll have the 20,000 acres fully developed and cropped. We have started off 1,500 acres, which is fully cropped, and using 9 center pivots. And by the end of the year, we will have cropped 3,200 acres of crop. Jatend migawo mar pi Eric Muga wacho ni kuom omenda manoketne chenro ni ging'iyo mar yare kendo medo lach mar puodhono kanyakla kod chiemo mamoko mibiro pidh kanyo e higni mabiro. The long-term game for this region is actually doing that Galana Dam, where now we can irrigate more than 200,000 acres in the region. If this is what is possible with an investment of 519 million to unlock the system that many and branded a ghost project, imagine what is possible with that vision of Galana Dam. Kopogore kod oduma moyude keyo ni, chakla margi bende ibiro losi kendo usi ne jopur mag chiaye. There is no waste in this whole process. Like what we just witnessed after the harvest, the waste of all the waste is going to be converted to fodder, which is going to be used for, which is going to be sold for animal feeds. Kaluwore koda tich maduong' matimore e puodho ni, jo Kenya bende nigi thuolo mag tije kendo kaka imediare e kaka thuolo mag tije bende medore. In addition to employing more than 2,000 people when we be at peak, it will impact on other areas of the society, which is health. We'll partner in health matters, we'll partner in infrastructure, we'll partner in education and environment. Dag pige manoger kod piny owacho ma kaunti ma Migori kokale bwo chenro mar financing locally led climate action kata FLOCA kelo geno ne oganda moting'o kedo gi tuo mar kachocho e sub county ma Suna West kod Nyatike. Jafwambo marwa Jojuma nigi ler mathoth. Thoth e kaunti ma Migori osebedo kod midhiero mag tuo mar kachocho, tuo ma bende landruok mare osebedo ka itudo kod pige molil ma oganda osebedo ka tiyo godo. Sub county ma Suna West kod mano ma Nyatike gin mago ma tuo osebedo ka thoth kuom higni buora kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Kata kamano, pige masani okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenrono mar financing locally led climate action kata FLOCA koro kelo geno ma tieko tuo mar kachocho kod tuoche mamoko ma ikelo kod pige molil. Gweng' mar Otonglo e sub county ma Suna West en achiel kuom gwengego ma okunye pi e bwo chenro mar FLOCA, pi ma bende sani osekonyo jodak e geng'o tuoche ma ikelo kod lil mar pi ma oting'o kachocho. Ka japok pigno biro ne waomo pi Ongoche. Ongoche kanyo gima sida man wanene en pi achiel, en dhok modhi. Pigno osekonyo sasa, pigno osekonyo mabor. Kata ni king'iya kaka an ajaduong' sa, duong' ne kaler kabisa. Pigno miyo bedo maler nikech aluokora e ot.
okadhi aora. Hatuathiriki sana tena na mambo ya diarrhea, dysentery, bilharzia. Hiyo kidogo imepungua kabisa. Kao kalukum pimoge buche ni mar Floka, Lydia Koth, Menje Dak, maotonglo sane nyalo yudo pi mar fereji e dhode. Ni kano kele, to no wacho ng'ama nigi teko nyalo ywa pi e dhode. Koro kila dala ka dala nigi pi, kata kidhi dala cha nitie pi. Kidhi koni kuonde gi te nitie pi, kiwuotho ibro yudo ka pi nitie freji. Ma pok oywae to nyalo tiyo gi ma idwaro ma piny kocha nitie kucha tapa dek. Ma joma pok oywae to tiyo godo. Akoth wacho ni ande gisebedo mana ka gitiyo kod pige molil mowuok e aorano mar Ongoche, ma bende osiangore kaka mano ma pige oting'o tuo mar kachocho. E seche machien kane pok oyudo pi, to ne waumba aora moro iluongo Ongoche, to en aora marach, pige no rateng', pi no ok oyud maber, kendo seche go diep gi ng'ok ne ng'eny. Ka opogore kod tiyo kod pigni ma okuny kod piny owacho ma kaunti ma Migori e bwo chenro ma Floka e gwego mag Otonglo, pini bende nyaka sani koro oganda tiyo godo e puro kothe mopogore opogore. Watimo kode pur mar alot sukuma. Tunatumia kwenye mashamba madogo madogo kama hizi za mboga, nyanya, hizi kitchen gardens. Kata bed ni pige gi malo 30 moger ka okalo kuom chenro ma Floka oskelo lokruok, oganda wacho ni pontie lokruok magidwaro. Negi miyo wa tank nigi miyo wa tank mayom mapore. Nyaka nyoker tank ni ka osepore didek to jobod e madine ogidine ni nitie kuma gikae pesa gidonjo fukegi gi shida mar storage waonge go. Na hata hii yetu ambayo ni 7 meter cubic per hour baada itoshi, kwa sababu tunataka iwafikie watu wengi, lakini hata hiyo tawa mahali hiyo size ambayo waliweka ya tawa haitoshelezi, kwa sababu wameweka 6 meters high ambapo tunaitaka tungependa iwe 9 meters high. Eseche ma oganda Porten County ma Migori kuom gedo mag pigegi ma opogore ma bende koro konyogi, ywak nitiere e yo mamoko kuom pigegi bende koro itayo godo. Koro sani ndi pigi nindi konyo ji sawasawa e gweng'ni. Koro gima ne wakwayo nitiere kuonde moko ma pok pipe odhiye. Wabiro kwayo ni koyie to mondo konyo mondo pipe odonje mier duto. Ywak osebedo moko kuom committees mane jopiny oyiero mondo koro ta pigegi ok tagi yono makare, kendo miyo oganda bedo kod pek e yudo pisa magidwaro. Pi manokuny kod piny owacho mag kaunti ma Migori e gweng'no mar Obama e sab-kono ma Wendo en achiel kuom mago mamoko kuom jopiny koro ywak ni kamiti manoyie mondo koro taye ok taye yono makare. Paro ni management joma noketi kech ne en gima noyier gi community e under management no, to nitie joma tiyo kigin giwegi gi dwachgi. Pi inyalo yaw sa kata 2:30 otieno ma jopiny already osenindo. Koro miyo jomoko ok nyal yudo pini. Tiyudo ka samoro ng'at achiel ma samo jatelo no ema pigni dhi ne kuro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar nyiso kido kod timbe mag jo-Alego ochakore e Yange Skul Primar ma Ulawe Apate mantiere kar chung' od bura mar Lego Osonga. Nyasi no obagi kod achiel kuom jopuonj ma skul no Jared Otieno, ma bende omedo ni nyasi ma kamano geto neno ni rawere opuonjore kido kod timbe mag jo-Alego. Nyasi no bende biro konyo tego talanta mag jopuonjre, kendo nitiere dwaro mar gero kar romo ma oganda nyalo nyise kitgi gi timbegi. Talents mantie e gweng' mondo wami nafas nikech wayudo ni kaka nyithindo gin gibedo mana omegi mana music festival, but beyond that koro gionge gi nafas. Koro emomiyo naneno ni wachakuru community event manyalo miyo nyithiwa nafas, nyalo miyo minewa nafas, nyalo miyo jodongo mago nyatiti nafas. Koro kaka ne wabiro gi nyasi ma kawuono miluongo ni Alego Cultural Festival. Koro wabiro mondo ayor achiel kuom jopuonj mapuonje skul kaendi miluongo ni Mr. Jared ne onyisowa ni gin gi cultural event, Alego cultural event, to wan bende wadhi bedo gi marwa ojawa skul kucho chonde. Koro kaka bende jomohero timo timbe mabeyo wakawo thuolo mondo wagwane ni ang'o gima jo-Ulawe Apate timo maber. Wayudo thuolo mar wuotho e Kenya namba 1, namba 2 wayudo thuolo mar kelo nyithindo mondo bed exposed
gine gik ma timore piny. Ok tim gi mane festival kende, tinyalo tim gi kate gweng. Wanyalo identify talents mag nyithindo kendo wadhi wan nurture those talents. Already wasetimo kamano ma wan gi nyithindo adek mowuok e skundni ma are winners in Kenya. They have won in 2 consecutive years in Nyatiti and in African Ensemble. Ero kamuna inya kom report makamanero Barak Ndama marwatho ng'eri penyo to jo IBC ndiko kanye mana ka giwacho gisani gitime apisi mag ge koro chopa apis mar IBC mantiere machiegni kodi mondo indikri. Woda Sembo kantiere Bombolulu Mombasa weche manyien chopuno yono ero makare kabisa kendo umor gi Ramogi TV. Obilo Derek director Conims Academy ibendi wacho ni mor kod Ramogi TV chopuno e yono ero makare kauntiere kod Naomi. Ero kamana inya kuom oteno ero e kin moko mabende donjonwa kendie. Maureen Alwach kantiere Nyalenda Kisumu kanyakla kod Jill gi jowetne ubende wacho nuluo weche manyien e yono ero makare. Wadhi yweyo wadogo gi weche mag tuke. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Sanyo nigi mona ariyo, pari kod niti. En notimo kod garus gite, dong pari gi niti gino siepe. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jang'wech mathiring'enye kendo jaloch ng'we pinje mangima kidieny mar mita 1,500 Faith Kipyegon otieko higa gi loch tok tieke thuolo mokwongo e piem mag